Chimanyien ni sirikal sani oyango ni ji 179 osewito ngimagi, ji 90 bende pod olal kaluwore gi koth mapek ma sani chue pacho ka ji 195,011 oseyudo midhiero motenore gi kodhno endo. E masira matinende, riwruok mar Kenya Red Cross dhi mbele gi reso jolimbe kuonde timo limbe manie bungu mag Masai Mara maula ne okwako e kaunti ma Narok. Kaka Lydia Okeyo leronwa chenro mar reso familia moro mar ji 10 bende dhi mbele aluora ma Entosopia manie kaunti ma Kajiado bang' aora Ewaso Nyiro muomo. Kaluwore gi ripod piny owacho e midhiero ma koth mapek osebedo ka kelo e pacho ka, ji 10 osewito ngimagi e thuolo mar seche 24 mokalo, kama koro kelo kwan mar ji duto ma osewito ngimagi nyaka 174. E kwan ni 15 gin nyithindo kaachiel gi jomadongo maromo 164. Ji 20 olal e seche 24 mokalo, kama kelo kwan mar jogo ma oselal nyaka 90, ka ji 125 oseyudo hinyruok kendo dhi mbele gi yudo thieth e pacho ka. Kwan familia ma oula osedare mier gin 31,341, ka ji 195,11 oseyudo midhiero ma ikelo kod koth mapek ni. Koth mapek ma osebedo ka chue pacho ka osekelo midhiero ne oganda, yore kod mwandu medo kethore. Chenro mag limbe bende osebedo kod ng'ikruok ka oganda mathoth bende oula osedaro e miechgi. Kaluwore gi riwruok mar Red Cross, ji 61 oresi kuonde timo limbe 14 e gwenge Matalek manie bunge mag lemo Masai Mara e kaunti ma Narok bang' pi oula dino negi. Chenro mar reso jotim limbe mamoko dhi mbele. E kuonde timo limbe mamoko, hema kod mwandu mamoko ne oula oywero ka olalo matudo Mara Triangle kod The Greater Mara bende ne oula oywero. Matimore ka familia moro mar ji 10 gwenge ma Entosopia bende omoko e dalagi bang' aora Ewaso Nyiro muomo kendo pia oula donje dalagi. Maji inaendelea kuhatarisha maisha yao na hasa wakati wa usiku. Kwa hiyo ningetaka kuambia waangalifu na waondoke katika sehemu wako, waende sehemu za juu na pia waweze kupokea ambao wanakuja kuwasaidia. Riwruok mar Kenya Red Cross no temo tiyo gi kalapapla e reso familia no mar Jaduong' Julius Nyerere, kata kamano ndegno ne ok nyal piyo kaluwore gi yiende modongo e dalano. Kalapapla machielo mar Letori Lodge bende no temo chopo e dalano, kata kamano ne ok onyalo. Tuliweza kuokoa wageni ambao walikuwa wako kwa hizi makams karibu 40 na wote wako sawa, hatujapata vivo yoyote. Jaduong' magweng' no lero ni koro gitemo tiyo gi jogo abal mar neno ka bende ginyalo chopo e dalano kendo reso familia no, kaluwore koro nitie ni tudruok kod kidek ng'adore kaluwore gi onge mar stima mag nyalo chojo godo simbe maggi. Familia moro e gweng' ma Kapar Magai e kaunti ma Elgeyo Marakwet odak gi luoro bang' neno ranyisi mar senyruok mar lowo machiegni gi dalagi, ka bende giywago yiende manie kind sirni mag stima makirik gore piny kendo kelo masira. Kiko kambi mar Kenya Power mara miodonjre wachno. Tukiona hii miti, Kenya Power wenyewe walikuwa wameona na hawajatoa. Alafu tena wakati iliponyesha mvua ndio hiyo iliharibu, landslide imeanza. Makosa sio ya miti, makosa ni ya maji. Maji imekuwa mingi mpaka sasa udongo imeanza kuwa nyepesi. So saa yote miti inaanguka. Hii miti ya pawa ndio mbaya zaidi kwa sababu ya estima. Unajua estima sasa, hii miti inakaribia kwa waya ya stima na transformer iko karibu. So tunaomba ya kwamba serikali waingilie kati. Duol marango weche magapaya Kenha oyangonia paya maya Kedong Ranch kadhi suswa idhilor kuom seche 12 mabiro mar chiwo thuolo mar golo siki kod kite maula no le paya no, ka oganda kori kwaya mondo mi otigi apaya Narok Mau kod Kericho Mau. E gweng' ma Kanzalo sublocation ma Kikambwani mantiere Kangundo, jaduong' moro ma jahigni 85 ito ngimane bang' ka oula no oywero ode kaluwore kod koth mapek magoyo gweng' no. Asubuhi saa 12 asubuhi iliitwa na mmoja wetu, akaniita hapa, nikaenda nikaangalia, nikakuta kama mzee ameangukiwa na nyumba. Sasa jiko yake ndio iliangukia nyumba, alafu nyumba ikamgonga huko ndani. Mzee alikuwa anaishi peke yake wa nyumba yake, na nyumba yake wakati mvua iliponyesha usiku kucha ikambomoka baada ya kuwa na unyenyevu mwingi wa mawe. Na hiyo ndio inaonekana ndio ilitokeza
kuanguka kwa nyumba yake ambayo ilimwangukia na ikamuua. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet kwa migao mar somo kod piny owacho mondo ne ni skunde maula oketho losi kapok oyaw skunde ka bende gidwaro mondo migao mar somo ochiw lendo mar dokie skunde e sa mowinjore. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.